sama wuoyo sani ni jonyuol masani lamo pesa. Kitwa mar Luo, kitwa mar oganda cha ne wawito oko. Kora paro one of the gimanyalo konyowa as oganda oduwa reflect here. Wa akanye to adhi kanye. Mar ariyo kapok abiro e Luo ido no budget mwagoyo produgo ni wach mar mamiyo ethics and corruption gi score under actually gin over underwhelming in performance gi. And budget wa en 4 point something trillion. 70% perabere wi mia the procurement. Procurement ni kin 70 wi mia en poden trillion wi. Kagi nyalo wacho no gi focus 22 billion. Ne magi so recover. Mano ngisi no tijgi pod no en 0.0 something. Ki score end percentage wise. Emi pod gi pull the subs. But kiduogo Kaluo. Joyce mibadhi ochoyo chieng everywhere. Kidi office chief idwa no ndikni barua ma succession. Jodi nyotho nyaki many pesa idhi mi chief. Kidwa nyathini join class 1 nyaki many pesa imi japuonj. Kidwaro no kamara mana mi donje. Koro gima dwa duogo reflect kako oganda. Nto mabe gima ne wacho ni devolution mane wadwaro as Luo. Tang' motimo wa. Kit kirango Luo land. County ka county nitie gi cases ma bede investigated. To ken pesa matin. En pesa manyalo loko oganda, buganda bed gi moro nono. Today, Joyce podji modho pi i Luo land. Wabedo face gu Lake Victoria boluoro wa Luo land. County se Luo land gote. Pod walao pi gu dhok. Ma dhok olae e mwa modho. Meaning, tuoche pod ng'eny. Nikech pi mwa modho oken pi moret. Wacho ni wan gu fresh water lake. Nikech pesa moro mogero oloso go picha ng'ato kawe. To kawe biro pogo japiny madwa gone siasa, gone kura. Ko japiny bende nitie gimoro nyaka warang election financing. Irango kancho watemo rango nonro nito. By election mancha timre gi. Nyoro igo mbaka moro no numbere North kende otiyo gi siling milion 600. Kitiyo gi siling milion 600 to year for 1 year as a MP di recover nade. Kirango ugunja by election timre. Pes kanja pes olre. Kirango kabuchai, kirango malava. Tido no pesa gi kidwa go kwan maran to what is the cost of one vote? So nyakwa duogi election financing. Jomago Kaluo wasani siaya kiketo kimenyo ibadho chuchi. Kimenyo Kisumo badho chuchi. Kimanyo Migori okala wacha. Kikele Homabay okala wacha. Kisomo ethics and corruption report te. Joyce iyuago Luo community. Kisomo Auditor General report iyuago Luo community. Kisomo budget controller report iyuago Luo community. To en mana kama wa aicha political leadership. Each tell jatendo mora mani Luo nyaka wa reflect wongento wadwarango. Jo piny bende nigi responsibility. To middle class, scholars be obedo chien otamre wuoyo. Koro yudo ka counties gi MCS wa bende en gin gidhi loso pesa. To japiny bende koro gima nyaka wadil go gimoro na nyuola wa. Nyaka wadil gimoro gu party. Ke party bende Joyce. Party nyalo konyowa igo mibadhi. Kawacho kwa mi ticket to one wa expect achiel ariyo adek. Kikalo out of it to worry call e. Dier moro na South Africa. Dier bene chieng' mane Mbeki obiro recalled from president ANC. Tido ka it's normal for just South Africa. Kit ko yudo makosa to tie mechanism ma party bro deal godo. But our ka nyakwa rang kwa dwaro konyo joluo. Oluora konyo community wa. Nyakwa beden to wan as ubalu wa ginango. To kwa dhin gimara mara mobiro our way to wakawo then oganda bro bedo maonge mbele.
Koro nyaka wadog chien because nitie gima chandowa ka sani mibadhi okawo yor mopogore opogore. Nitie gima iluongo no real estate. Miyudo ka adwa mi mibadhi to ok abi kelo pesa ni account ni. Adhi chulo hardware. Kadhi chulo hardware tidwa gedo tibiro kawo material. Koro ing'eno ka track gigi to kabi yudo kama pesa ndonje account Joyce. Town kama udaki ma Nairobi ka. Nitie ute moger ma taya lieli gotieno to ng'ato kodakie. Gitiyo kodgi ma mibadhi. Such that kochopo kaka pesa obiri account ni to pesa no bedo question tiwacho ni pesa ni an ga ute michula ga rent. Ng'ani iloso nyaka tenant agreement. To onge ng'a modakie. So that kitrake to wacho ni tenant ni ma odoga pesa ka. To pesa ni pesa mar illicit flow. Nido diere mo kacha Kenya nobedo grey listed. Ma nyiso ni Kenya goyo wach ng'ama nyalo timo kudo ohala malong'o pinye moko onge ok oyie kodu. To ethics and corruption adwacho no anto ang'ama ne chali time mondo Kenya kiku ogi grey list. I was expecting ni giwach nwa I report gino no Kenya so ki grey list. Ang'ama gitimo mondo Kenya wuog or ang'ama gitime mondo Kenya kech gima timre en no kwanyalo declare Joyce no wagolo gold moloyo DRC. Is it true? Kech mane gima declare wagolo gold moloyo DRC.